dware ni nitiere gik moko ma samoro ok wang'eyo, to king'iyo kata sama walose weche mag katiba kamato, nitie gimoro miluongo ni visionary leadership. King'iyo values ma wantiere godo, though visionary leadership is not ok ondike kamano, but king'iyo weche ma otenore gi jatelo ma nigi patch maliw kata neno malong'o ma onyalo konyo godo jopiny. To sama intiere gi pending bills maromo kama, to nitiere gima jo ngere wacho ni thinking outside the box. Counties moko ma wasetiyo godo, including Siaya County, wasekwayo governors ni mondo kik gibed wasik jogo ma gin gi pending bills gi. Dware ni mondo gibedo gi forums ma gimiyo gi godo feedback. To nikech, for example, king'iyo kata county ma Nairobi kae, mana week mokalo ni, nitiere jotich moko mag county ma sani nitiere a strike. Gigomo nikech pesni gi mang'eny kata jogo manene gin servants, public servants mag county, kata iluongo ni county staff. To nikech king'iyo matut to giwacho ni onge ng'ama loso kodgi, ok ging'eyo gima timore. Omiyo onge sama wanyalo wacho ni sirikal mar county pending bills otamo chulo. Effective planning ema pok waneno ka itimo e yo ma ratiro e sirikal mar county. Kata obedo ni wantiere gi policies masiro weche mag pending bills verification committee. To wach siasa ma wawacho mokwongo cha ema ketho chudo mopogore opogore mag sirikandewa mag kor gwenge. To nikech wach mar ni ng'ano ma ing'eyo kod weche mag mibadhi, kata obedo ni osiepna Moli ok oyie ni mibadhi timore kaka timore ni, to nyaka wabed jogo ma sama omiwa county, ni county ripo bed ni nitiere gi services mo deliver, to governor ong'e ni luwore gi kaka itiyo gi jogo ma kwayo tije e county kata service providers. Kech samoro ji nyalo gomo te, kech nitie kuonde moko ma counties sani kaluwore gi kata mana conversations ma jogo ma counties nigi gopgi. Iwache WhatsApp ni wan sani we are the best service providers. Manyiso ni gimoro amora ma county nyalo dwaro. Gine ma kata ka nitiere subsidiaries kaka nende Felix wacho ni ka in rawera to imanyo mana orak matindo tindo. To nitiere jogo madwaro orak madongo dongo ma kata kidhi e database mar procurement to gine ma nyinge gini malo. To counties moko sani giwacho ni nikech county odagi mondo ochulgi, gibende ok gidhi timo tije gi county. To in some of these processes wan gi infrastructure, roads development, nitiere equipments midwaro madongo dongo ma some contractors ok nyal bedo godo. To kaka wanyalo deal gi wach machalo kamano mar mondo kony counties be mondo ging'e ni service delivery nyaka dhi mbele en communication, open door communication, to gideal gi sharing a plan mar kaka gidwa ni mondo gichul godo pending bills gi. Wasebedo ka wa insist particularly nikech sani to koro Kenya Kwanza onge gi Ministry of Devolution, but through the office of the Deputy President wasebedo ka wakwayo imiluongo ni capacity building for counties on source revenue. To mano en gima wasetimo about 16 counties e-commission on revenue allocation. Nitiere gigo ma counties nyalo timo mondo gi identify ni potential mar county margi. For example, kaka nende Alia Beach loso gi CEC Polycarp Okombo kanyo. To wacho ni nitiere within Homa Bay County nitie potential maduong' kabisa maka wanyalo harness kata wanyalo kelo pachwa kanachiel mondo wang'ini to ei county wa mar Homa Bay ni ang'o ma wanyalo time manyalo kelo pesa maduong' mondo wayud pesa no among ourselves moloyo over reliance kata dependence on equitable share my national government. Kawatieko. Ka governors